bengi matutha winjo kanyo kodede to wacho ni winjo ben ni nono matut ni agulu makamage ang'o miyo gidhuro kama to MCAs bendo seyo kwacho ni MCAs ema ninde tich kalo ni mae gima winjo ben ni gitimo ma ok ni control of budget ema koro wuok kuma nitiere to biro to nono gigo matimore counties kanyo tare orago wadwa modede nikech adier accounts 500 gi wiye to departments tiyo ka wan gi departments karibu 8-11 de mak dhogi Joyce moko de mak dhogi accounts achiel ariyo adek nyaka 500 ma to nego ng'i adier nikech kiwinjo kana mana ka kodedo wacho MCAs bonego bed ni ng'iyo accounts gi chalo nade nikech wan gi committees donge MCAs nigi committees moko kata kod account department kamano onego bed ni giseng'iyo ma gi verify na accounts gi timang'o to kine link kama ma control of budget ma gundwa to ne ni gimbe gin part of this thing ging'eyo kaka gibe gi yute iye kanyo ting'eno ala moro nitie ma MCAs osebedo go ka maseche moko ituono gi gimoro matin to niyo wadwa dhi goli oko koro seche moko gavana be nyalo bedo gi tich matek kabisa no okay accounts moko ng'ere gi waket kama ka diponi nyalo thecha oko tatiga accounts gi eki to kata king'iyo kata mana senator ne tento karoti mango dongo nego beni interest mar county mo aeni onego beno ng'iyo to mo wacho to account mang'eny gi account gi mag ang'o ageni ka oe wacho weche mag gine ne council of governors gito ginyalo bedo mondo ging'i kaka gidodo but to senator onego beni chung motegno mang'ini to account gi gichalo nade nikech kidhi e parliament ka nitiere gine moro ma gine parliament ming'iyo go accounts mag counties koro gino chakore nyaka e parliament ka nitie committee mang'iyo accounts mag county kaka tiyo koro ka to koro waunga nyakang'o lwedo mondo koro ng'iyo gini mondo jopiny ogo koko nikech magi pesa accounts gi nigi pesa te onge ma nono jopiny ogo aga koko mondo koro accounts gi mondo chak konyo jopiny ka gintie adier to gichak konyo jopiny but to gibed lean giduog kata mana nyaka adek kata mana nyaka 2 mondo transparency and accountability mondo bede county wa to rach sana ka counties magwenge wa mapodi chako yudo kani malo kendo rach kabisa to kiyudo in terms of their development to put one pain iwinjo to king'iyo kaka yo Murang'a kwa chana neno ka en 10 but king'iyo tije mutiyo Joyce idhi adhiya gweng'no utiyo kata en ka accounts 10 kamano koro marwa ma 500 ni wadwa ng'iyo gwengwa maka duogi